Nyakora mogi jongo yawre kendo machino kinyi makawuono chenro en mar piny wan kaka warango chal mar piny Kenya. Gik matimore konde duto pinjo nitie mathoth modwaro duoko mwayudo kawuok kuom jolony mabende wantiere gode studio kae ka achiel koda matudore kodwa bende kantiere oko wayudo thuolo mano mar twakino mar ng'eyo kaka piny Kenya ringo kachiel koda kama timore e gwengewa. Adibiro kata e chenro ni nyinga Cleophas Oluoch jagisumo kanyakwar mukiewo nyaka sango machiegni kar kae kama wadhi yudo thuolo mano mar twak kwagoyo mbaka kod welo mabende osedonjo e studio ka achiel mar mondo mi wakonu ni ginto gineno ni piny Kenya dhi e yo machal nade. Okinyi makana dhi migi thuolo mar mondo mi gimoswa ni okinyi to gichiwe yo machal nade. Ntiere kae koda Tomo Juang Madanji ma en janon siasa. Okinyi makana ntiere kod wach tuma Nairobi ka oyawre Tom kendo machiegni Ramogi TV. Komani. Ichiwo nade? Chiwo makae. Ma higa manyien chako higa yo machal nade? Higa ber kendo rach mare bentie. Ber waranga ne ber ne girach ne bere kama ntiere kar kae ro kamano kuom thuolo mar jope studio kinyi ni makawuono. Bende ntiere kae koda Tabitha Nyandiek ma en janon siasa koso awach ni ja siasa. Angwarange ka achiel kode ka ukono kaka piny Kenya bende chalo. Tabitha yawre kendo machiegni. Oyawre Cleophas. Amo chopo kaka wuono. Kaka isewacho an iluonga ni Tabitha Nyandiek. Awuok e dala mar Homa Bay County. Ja siasa. Naringo ko mar woman representative higa mar 2022. Kendo aneno ni ka Nyasaye oyie to 2027 abede kom. Kamano. Ber kendo mo wedo kodi ka okinyi makawuono ka ang'o thuolo mar twak kendo ikono kaka piny Kenya ringo achiel kachiel. Kama chielo kae an tiere koda Job ntiere kae koda Job Eric Tambo mano kutre kodwa e yor Zoom achiel kachiel kowuok e Afrika ma milambo. Okinyi makawuono chal nade? Okinyi makawuono oyawre kendo machiegni Ramogi TV e thuolo mokwongo ichiwo nade? Ntiere maber, wachiwo maber. Kaka iwacho ni iluonga ni Job Tambo. Sani wan Afrika ma milambo lakini Suna East, Migori County. Erokamano ahinya. Wayo ni mawuo Migori kendo otudore kod achiel kachiel ka sani wadhi yudo thuolo mano mar rango ni to piny Kenya chal nade. Ka wachako sani nyakora Ramogi Juang tie sigana madane mondo mi warangi en seyo mapodi medo mana biu ne jotelo kachiel koda ka sirkal kotenore koda monj mano timne jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua mano chieng' Jumapil kaunti ma Nyeri. Gik mathoth notimore kar kae monj e kanisa ma kama osemedo seyo mopogore. Wawinjo ne sigana ni kae to bang'e wabi gi twak. Paro mopogore medo nyuolore e wi monj manotimne jatend DCP Rigathi Gachagua e kinde manoyore nyasi mar lamo manobage kanisa ma ACK Witima e kar chung' od bura ma Othaya e kaunti ma Nyeri Jumapil manyoro. Riwruok kanise NCCK kutelne kod jakom mar Bishop Elias Otieno yango ni ma en monj mar 9 manotim e od lamo gino magiwacho ni odhi ataro gi chike mapacho kae ka bende giseo wito iro malongo wang' manotim e od lamo magiwacho ni kide kelo midhiero kod kuong' ne piny Kenya. Gidwaro mondo migawo mar arita okwa ng'uono e lela kendo gitim nonro mapiyo magimak jogo manopango kendo otimo monj makamano. Bende gidwaro mondo mi okaw okang' ne obila manotiyo gi iro malungo wang' gi lisasi e timo monjno ei kanisa. Jodolo kod jokend ratich oganda e kaunti ya Mombasa dwaro mondo mi piny owacho chiw ler e wi monjno kendo okaw okang' mar chik ka giwacho ni rem timo kamano nyalo kelo tulo e pacho ka kinde mabiro. Twaomba serikali iheshimu nyumba za ibada zote. Twaomba serikali isijaribu kuvuruga au kuharibu na kuwatoa fikra watu ambao wamekuja kuabudu Mungu na wamekuja wataka amani. Mungu alete amani katika ulimwengu. Nyumba za kuabudiwa Mungu zinataka ziheshimike. Ninajua kwamba taifa letu tulimchagua rais na tukampa kura na sasa ndio amekalia kiti. Tungeliomba polisi waajibike na waeleweke kwamba taifa la Kenya lina watazama wao. Raia wote wanaangalia polisi. Tunataka wa record statement tutajuazi mambo ya criminal haina limitation. One day one time somebody atakuwa responsible na tutaona matokeo. Kwa hivyo wasife moyo na sisi tuko nao na tunataka wale waliohusika wote wachukuliwe hatua za kisheria. If you cannot do your job
then vacate the offices and let those who can do that job better do it. Leo tunazungumza kutoka Mombasa kwa sababu Waswahili wanasema ukiona cha mwenzako chanyolewa chako kitie maji. Iwapo kuna mtu yoyote ako na difference na mtu yoyote yule, kama walivyosema waliotangulia, ni kwamba ngoja mtu amalize ibada yake, atakapotoka nje hatua za kisheria siweze kuchukuliwa. Lakini mnapokwenda ku-attack worship areas kama hizi, mnatupa tear gas ndani, kuna infants, because kuna wazazi ambao wanakuja na watoto wao wamewabeba wakiwa ni infants. Kumachielo, jalup jatend duond bura mar Jubilee Fred Matiang'i oseomonjno ma owacho ni en tim wich kuot ka obuono sirikal mondo dhi joge Gachagua mamoko kuom josiasa liekoni ema noloso monj makamano. But we shouldn't go the way that happened yesterday. Very, very shameful. And we have seen this again and again and again. The level of arrogance that you see, goons, armed people moving around. And then, for me, no one will tell me, will give me lectures about, we didn't know what was happening. A national leader of Gachagua's stature, when they move to a particular place and they're going to have a function in a particular place, the counter security team knows. The National Intelligence Service officers in that area knew that there was going to be a meeting that day. How can you tell me that they did not know there was a plan to disrupt the meeting? Weche kuthoth ni mago gin jotelo ma oloso moting'o nyaka jotelo mago mag kanisa. To Rigathi Gachagua wache ang'o kotenore kod gigi duto kama gintiere achiel kachiel mano kama gintiere ka wan gi duonde ma dhi thuolo kama winjane kanyo bang' monj makamano no wache ang'o kato bang' aduoge studio. A gang of us 15 police officers, rogue police officers, under the command of 2 bodyguards belonging to that guard Betty Maina, the women rep from Murang'a. These people came with a police vehicle, GK vehicle, GKB 765X, and another one from Murang'a police station that ferried goons and police officers from Murang'a. These officers attached to Betty Maina are the ones that attacked us in Kagio, they attacked us in Narok, they attacked Senator Nyoto in Murang'a, and they have attacked us today. The vehicles number are here, Kipchumba Murkomen. These police officers' images are circulating on social media. So what are you telling us? You have asked the IG to investigate. You cannot investigate yourself. This is a government attack, well known to Kipchumba Murkomen. Stop pretending that you are shocked that a church can be attacked. I've seen a lot of nonsense by government bloggers trying to say that we can stage manage our own attack. Where can we get access to tear gas? Is it sold in a supermarket or in Gikomba? Where do we get access to AK-47 assault rifles? Where do we get access to government land cruisers? Where do we get access to police uniform? Kwa hivyo tunakemea kwa nguvu zote tukio hilo na kuweka mbele yake Mheshimiwa Rais William Ruto. Ni lazima yeye mwenyewe ndiye ameidhinisha tukio kama hilo. Haliwezekani bila William Ruto kusema fanyeni hiyo kazi. Wacho ni tukio kama hilo haliwezekani bila rais kutoa amri. Anaomba debate ni katembea chakachel tabith nyandiek na chakodi kachera chalgino manoti morane Gachagua. Gazeti Manyoro mara The Standard wacho kata ni Mr. President, stop this. Mathotha inya pod wantiere karaka. Gazeti ma The Standard ondike kar niero. Magi ema ondiko kan the untouchable. Gin jok machal nade. Oket picha kamar woman rep ma Murang'a kachel koda ka jaod bura ma Mathira mano Eric Wamumbi. Ka wacho niero gin jok mantiere idire kata ka itudogi kun monj manotimne Gachagua chieng' Jumapil. Mokwongo adwa kwedo okang' mamalo gima notimore kanisa no nikech kanisa en kar lemo kendo joma dhi e kanisa wan gi nyithindo matindo, wan gi mine ma pek, wan gi jodongo kendo gi nyithindo ma onego beni warito. Koro kinyalo dhi ng'ama ng'ongo to iolo tear gas e kanisa kama joma chalo kama ginitiere tene ni oking'eyo okiva lungima mar dhano. Awinjo ka Gachagua wacho maber ni ong'eyo joma notimo negi kamano. Koro akwayo sirikal ni mondo giwuog oko mondo gimak jogi nikech gin joma ero Gachagua wacho ni ong'eyogi. Koro wach mar investigation ginyalo timo investigation ka joma Gachagua no mention gi osemaki mosoi. To gima kamano konya die mondo endelee Kenya ka sani
moso sama koro wachomo yiero maduong' higa manyien nikech kotimore kawuono Nyeri kinyo dhi timore Kisumu Uruja chando timore Mombasa kamano bende nano siasa higini joma ne nitiere kanyo ne gin jo siasa Gachagua oluongo woman rep mabe ja siasa ni joga ne mano kelo tulo kanyo koro tene ni en siasa Nani kine mama kwa timre Tom machiegni nyaka mirangi gino motimre ne Gachagua chieng' Jumapil irangi wang' machal nade nyaka sana wasujo okwayo mondo miyo tim nonro jotim nonro bende koro osekwedo wacho ni onge nonro mutimo uketho sa ponono ka en ketho sa wacho Gachagua gini golo tiagas kure gigolo bunde kure gito sirkal gigolo kama chal nade inene gi wang' mane Charles mana kaka isewacho Cleophas Cleophas mana gima Tabitha osewacho wan kaka oganda joluo waseneno gini katimore thurwa mang'eny kendo oselal kod jowa omiyo an kaka jatelo akwedo wachno kabisa kendo gima kamae kodhi mbele to nyisowa kaka siasa dhi kawo kore mbele ka kendo akwayo sirkal to kata sirkal kende ma wach madonego be odonje ka gin tenge gitim investigation e yo makare kendo e yo mapiyo to jok manyalo timo ne nyithindo matindo kata jonyuol mowuok ni dhi e kanisa kar lamo Nyasaye onego kawnegi hatua mondo bed puonj ka chopo 2027 to bed kod siasa man kod kwe kamano en gima nyalore biseno ka gima kamano timore kata geno mani ma intiere go jatend piny William Ruto ka donje telo no promise ni gik makama ok bitimo magi mana singo mosebedi ka ichiwo to kwane ka iketo gi atim koro kata ma bene nitie geno moro amora ni nyalo luwe president ok wanyal keto geno kuome to do nigi teko mar punish joma timo gik makamae koro waluongo do mondo wuog oko gitim nonro jok moseluong nyingigi giluong mondo gitim investigation ng'at moyud kano nigi tudruok moro amora mar hinyo ji kanisa okawnegi hatua erokamano ahinya adhi ane ir Job Eric Tambo ka nitiere e piny mar South Africa achiel kachiel okinyi ma kawuono kae mokwongo isewinjo sigana mago ma ahinya mokelo kanyo kane iluwe achiel kachiel gino manotimore e kaunti ma Nyeri ne jalup jatend piny Kenya machon Rigathi Gachagua dirange yo machal nade to bende en seyo mosebedi ka igolo gi riwruoge mopogore opogore moting'o mano riwruogno makedo ratiro mago oganda Kenya National Commission on Human Rights ma bende oseloso e wiye motegno irange gi okang' mane monego bed ni kawo mokwongo wach motimore no wano wach marach sana but gini kwang'iye matut ng'ini mondo sirikal otim gima kama ok awach ni sirikal ok otime but king'iye matut mondo kaka ineno jatend piny osewacho ni by 2050 onego bed ni wadevelop mang'iso ni mondo dongruok obedi dongruok bedo mana ka kwe nitiere stability koro an kang'iyo gini matut magi siasa marach maduoko wachien to kaluwore gi kaka jatend piny wuoyo mo odwa ni wadongi to onge kaka wanyalo dhi dongo kaponi gik kamagi otimore koro magi gik monego bed ni ng'iyo matut sana moko chak wacho ni maybe jatend piny emotime kata jo sirikal nikech gini king'iyo matut ok apar ka jotend piny nyalo time kata maybe jo sirikal nyalo timo gima kama ka gitime kamano mang'iso ni gimoro amora mwatimo gi kata plans mwan go gite ok nyal chopo koro magi gik ma onego bed ni wastumo kabisa gin gik marach to kapok ng'ato owacho ni en kama kama otime mang'iso ni gigo nyaka wang'i malong'o koro mago gik maduogo ji chien wan gi target kaka jo Kenya mondo kumodwa nodhi chope to magi gik mosebedo ka duoko wachien makata king'iyo kumoro amora iwacho ga ni election violence gin ga gik ma duoko wachien ma every 5 years yudo ka gik makamago ema duoko wachien koro magi gik monego bed ni wastumo ng'ata regardless kata kichunge party mane but nyaka kwong wang'e ni kusu gigi ng'a golo gi in gadier ni sirikal
Chumo mosmano kuoma ng'ikruok no weche mag mbui mago matimore mbui kata kendo mago mok nyal geng'. Tabitha biro iri kachiel kachiel. Iwacho ni magi gin religious institutions moting'o kanisa. Tiaga sigo e kanisa. Kanisa gin jogo manya wacho kata ni gin development partners mantiere. Giran schools, giran hospital. Kanisa mar ACK, mana achiel kuomgi. Okony kata kanisa moko bende oge kod chenro magi gintiere godo. Tabilani. Enote mane magi makamae oro e piny manyalo tiyo kod gigo ma gig lweny konyo luongo kamano mar mondo mi giti godo e kanisa. Enote mane mioro ne jogi mane kanisa kata utelano. Cleophas gima nyalo wacho en ni mokwongo tim machalo kamae ok wanyal luongo nying rais. Nikech en tim mathin simplistic. En tim ma ok wanyal luongo nying rais. Ang'eyo ni josiasa mang'eny kata jok maluwo bang' josiasa timo ga timbe moko tu mondo gimor jasiasa mantiere malo. Koro gini en local politics kaka winjo kaka Gachagua wacho ni oblame Betty Maina ma woman rep makono. Koro it is a local thing to rachno timore kanisa kama ji duto nitiere. Kaka isewacho wantiere kata gi investors e kanisa, wantiere gi joma ochung' ne yore mag maendeleo koni gi kocha. En gima nyaka wakwede okang' mamalo. Bede ni nitiere sirkal, bede ni nitiere oko, nyaka wakwede tim kamae nikech kiny idhi time kata kama opogore kata gi kanisa. Kata ka wanyalo bedo gi delegates from another country mobiro Kenya kaendi. To jasiasa moro mok wadwar nitiere e kindgi. Tiyudo ka jasiasa moro nyalo organize chulo machimo kamaendi mondo odhi otim kamano ende kanisa such a function. Koro wakweduru gini okang' mamalo. Jatend piny kik penj nang'o. Kik penj nang'o to ne nitiere kar ka. En emomako gigi duto nikech mane jalupne machon. Makoro sani ero nobalo to koro ni ok ma sirkal. Cleophas, rais mar piny duong' emomiyo kawo tich mar security omiyo Kipchumba. Kipchumba bendo delegate duties ne joma moko. Koro wan gi security sectors from the local ground to the high office which is the presidency. Koro kwanyalo wacho ni gimoro kotimore local to wadwa blame president mantiere malo. Wachak blame gi joma ntiere piny monego beni kelo arita makende piny kama ne gini otimore. Mondo ginyiswa ni to gini ne giyie otimore nang'o, ne gin kanye seche ma gini ne timore. Nikech nok wa expect mondo president obedo thaya sama ne gini timore. To jo rit ngima mar piny mar dhano e piny mar othaya ne gin kanye sama ne gini timore. Ero kama na yenye wacho ni en intelligence ma nyaka bed ni ng'ato ne ni godo ni ng'oma dhi bedo kar ka. Gazet manyoro no yango gacha ni en gima no chana ri chieng' tich abich. Ni mai to dhi bedo kaka timbre achiel kachiel. Tom, kamirange kae dio wacho ni accountability. Sirkal onego bed ni rango ne dir ratiro mag jopiny bende oyudi. Kantie nyithindo matindo mane ohinyore, nitie mine mane ogogi tiagas, nyithindo mane ogogi tiagas, jomoko bende noyudo hinyruok mopogore opogore. Kamibete bende in gi geno ni tend obila dhi yudo thuolo mano mar kono jopiny ni obila mano dhi ka. Ineno gi picha kata jok machalo obila nikech ka giting'o runge moko ting'o bonde kamineno gi kar kacha bende gidhi yudo thuolo mar rango ni mae ng'ama ne otimo gini mar mondo mi okete buk to wach ni ero okaw ne okang' mar chik mondo duokane confidence no mar jopiny kod sirkal matiyo. Cleophas, gini ok dhi bedo mayot. Gimomiyo ok dhi bedo mayot, aduoko blame kendo kanya dhi pogore gi gima Tabitha wacho. Jogi deal gi order wuok malo. To kaponi nitiere jatelo moro mopogore gi jatend piny madwano tim gimoro mondo mor jatend piny, penjo monego wapenjre kaka jopiny en niya, gima notimore ni nomoro jatend piny koso nokomore. To ka nokomore bosewuok oko mowuoye wachno to wacho nang'o? En ng'ama nyalo ng'eyo ka jatend piny omor kata jatend piny ok omor. Koro mane penjo monego wapenjre. Ma penji sani ng'ama nyalo ng'eyo. Nikech wamanyo duoko kar kae mondo wang'e ni jatend piny Kenya William Ruto mor gi wach ni kata ok omor. Olose gima dhi nyiso ni ok omor en ka onge gimoro amora mok timo. Kech nwakawo trust wamiye gi piny kaluwore gi promises manokonwa kaka jokenya. Koro en ng'at mokwongo maka gini litne onego bed nowuok oko to chiwo order. Kotimo mano kokalo kuom jatend migawo mare mochung' ne weche mag arita mag Kipchumba Murkomen manogoro statement tok monj makamano kata ka Gachagua owuon pok oloso. Mano pod en ok en okang' ma sirkal okawo koso ok nene ka lwet jatend piny Kenya William Ruto nitie kanyo. Cleophas, mano ok mokwongo ma ma Murkomen wuok godo oko
kendo wuoye gik moko aina. Waseneno kata kijende, ineno jok morwako maski, mage jok mane wuok oko kitiyo godo kinego godo nyithiwa. Dumana adier. Koro ng'at monego beni wuoye wachni mokwongo en jatend piny. Jatend piny, oda mar jatend piny opogore gi oda mar Murkomen. Jatend piny onego beni okaw gini. En jatend Kenya te. Kako timo Nyeri, kako timo Rift Valley, kako onego beni timo Kisumu. Come on. Iwacho ni mano e chal mar wach. Ngeni sani wacho ni en gimoro mobedo delegated mathoth ahinya. Kaka waseyudo Eric Tambo kendo oseduogo achiel kachiel. Mana kama nitiere kodi kar kanyo ne waloso kotenore kod development partners gi. Kanisa en achiel kuomgi. Paro mane menyalo bedo kar kae kaka jalony weche mag dongruok bende e kinde mamonje timo e kanisa ma bende en achiel kuom mago masiro sikunde osuptende moko nitiere magitayo e kind gik mathoth ahinya mantiere ka. Ote mane ma ioro ka monj ma kamagi timore to sirkal be nyalo bedo ni oganda moko onge kod geno kuome nyaka sani? Pongo nadwa duoko gima Tomo temo wacho kanyo. Nikech ng'eni polis en gima ochung' kende. To kwa dwaro bedo mondo mi waendelea maber. Ka ng'ato timo makosa kanyo to mane jok michiko mokwongo. Nikech kapo ni jatend piny gik makamano kata ochako wuoyo mokwongo. Kapo mano ji dhi wacho ni en politics. But gimonyalo wacho kiduogo e kwesoni machielo no. Nyaka gik makamagi nyaka wastumo kaka nowacho mokwongo. Nikech gin gik makuodo wiji, gin gik maduogo wachien. Kaka nawacho ni mokwongo ni sani kaka wan gi target ni 2050 wabed develop. To mondo wabed develop kanyo mangiso ni nyaka wabed gi stability. To stability biro mana ka kwe nitiere. To kudni ni en kumora mora kunde wa ndalo ma siasa. Enena gima dhi kamano kamani. Neno kata by election mago timore ka spul ka bondo gini ka jiunegore. Koro magi gik matimore every now and then. Manyaka to kaka wan society nyaka gigi wawere go kabisa mondo mi waendelea. Nikech kok watimo kamano, gik mora mwatimore gi biro mana kethore. Koro tunego ok wabed mokwongo wachako wacho ni ng'ani motime nyako watimo uchunguzi. Wan gi jok mochung' kar kende ma polisi mane gi power manyatimo gik makamago. Magi mobedi ni watimo mokwongo. Mane ka gik ma then akisetieko koka ji nyalo chako wacho. Nikech sama gik makamago otimore en gima rach adieri. But nyaka watimo uchunguzi mwang'eni to gin ng'a gini motime. Nikech kata king'iye mano ne wacho ni gima kamano kata ka niwinjo ka jatend piny temo wuoyo loso. Temo wacho mondo ni wa develop en agenda achiel ariyo kamano. But agenda gi mondo ng'ato time o mondo watime kaka jo Kenya. Mangiso nyaka wakel kwe. Ka kwe onge mangiso na agenda mowacho go te ok nya timore. Koro mano en kaka nene from now. Erokamano ahinya. Eric, kapo nantiere iri kanyo iyude yo machalnade statements moko kaka gol ariyo mokwongo nogol kata kod jatend migawo mochung' ne weche mag arita Kipchumba Murkomen kaachiel kod kamachielo mano or kata kod duolo machung' ne kedo ne ratiro mag oganda. Statements gi gin strong kinyalo wachgi, weche man kata gin weche mapek, to implementation kata keto gi e tim ema chal ni en weak, kata kaka inyalo ketgi e tim e moro manyap kata mayom yom. Onego ridgi e yo machalnade mondo ne adier ni ok gin mana weche awecha, nikech ka Murkomen otieko wuoyo kata ka statement mare oro, ng'ato nyalo wacho ni statement mioro no en gimoro ma ng'ato nyalo kore ni kiny en chieng' tich adek. En gino mong'ere ni mano obvious, udhi timo nonro, udhi tieko, to bang'e nonro be dhi timre koso gen ni pod dhi lal. Kar kete tim weche bed mathoth koso neke timo tim mang'eny ahinya to weche oduok piny. Koso piny igero mana gi mbaka kaka wawache karka. Igero gi structures mane gimonego bed ni wabet mokwongo. Koro kapok aduoki mana adwa temo elaborate moro kama tin. Ineno gik matimore gigi king'iyo gi gin gik moko ma samore wacho ni maybe society wawe gik moko dhi kamano. Nikech wanyalo tiyo gi example makawuono ni motimore sani ni. But king'iyo gino en kumora mora. To mano mineno ka samoro yudo kaka wan dhano wananchi gik makamago kwa kaw gi seriously.
Kuyudo ka jotelo bi mwaketo kuondego samoro nyalo legea matin nikech iyudo ka ok wang'i gi matut sana. To king'iyo gino natemo wacho ni king'iyo gik makamano, ok en kanyo kende, watime level mopogore opogore. Ineno kidhie vio Aya, watimo mos walali kendo kanyo kwa idu thuolo mano ka waduogo kodi kendo ang' idwoknwa penjono kanyo mane medo mana lero kar kacha achiel kachiel. Iwacho ni e kinde ni gin gik mathoth enye mantiere. Weche bed mathoth Tabitha koso range yo machal na nikech ka iwacho ni gin ga heavily worded statements kama gintiere gi strong ahinya to keto gi tim ka manyap moro donje kata nyawo moro bende nenore. Cleophas en adieri ni wawuoyo mang'eny to tim to tin. Naam. Ok ang'eyo gimomiyo watimo kamano nikech adieri mantie ni kawang'iyo rais marwa William Samoei Ruto ok obed piny, otiyo every now and again waneno ka en oko kach chand otiyo to jogo ene momiyo tich gi be gitiyo nikech nyaka nyicha gini timre chieng' Jumapil san kawuono wan gi tich ariyo. Onego bed ni jogi nosemaki nikech kama suspect osebede mentioned nyaka bed ni jorit kwe ma piny kanyo oseringo mondhiyo jogi eki mokelo mbele. Koro kata ka investigation dhi mbele to nitiere jomo osedhi mosoyie ka wang'e ni kare nitiere tim madhi mbele. Ok ni wasiko wuoya. Words without action ok result to anything. Koro an akwayo jo arita mag kwe mantiere lokolo thaya kama ne gino timore. Jogi wantie gi pichni gi kamera omakgi mondo tergi iye mondo wami jatend piny tich mayot nikech iwinjo ka osiepna Tom ka osewacho ni en blame ni okedo kuom rais to rais okawo tich omiyo jomoko. Ok wanyal expect rais mondo bi ochung'e rangewa e dho kanisni karito kwe mantiere kanisa to nitiere jomondik tich. Eriko wacho ni police is independent body. Onego bed ni gitiyo tijgi independent. Samang rais osedhi odonje tijgi chande tende no interfere or pick a politics which should not be the case. Yeah. Tabitha. Yeah. Gini en siasa. Kaka wacho ga siasa duto kata siasa ma Homa Bay. Giduto gibedo local. Gino timore Nyeri. Bende paro ni karkae kama siasa ni timre ma en local ka ma itimre jinene ka gimo timore Nyeri county kende. To ma traditionally ma county ma wuok central mano mar piny Kenya kendo alwora mar Mount Kenya. Ng'ama benefit e tulo gi duto kama gintiere nikech en moro moko nego bende rango ne ng'ama yudo ber kata ng'ama yudo rach to igi duto ng'ama chal ka gima tiyo kode e yor siasa. Cleophas poda insist ni wach ni ok adwa pike jatend piny nikech just last week jatend piny nitiere Nyeri kono. Ok onyal bedo ng'ama ok ong'eyo kuma piny ochomo madang' obed last week odhi sero jo Nyeri kendo kapok wiko rumo to dhi otim ang'owa odhi chako goyo gi tear gas. Tiende ni ichalo ng'ama dhi sero nyako kendo ichako idhi ketho. Koro aparo ni ka en politics to en politics ma local mana mar jogo Nyeri gi kanyo Thaya gi kanyo. Teno ka gimo dhi bedo battleground nikech mana achiel kuom wechego ma liekore sani ok odhi bedo mayot ma jatend piny Kenya mondo mi oyud asira mano oyudo yiero mokalo kawuok kuom jogo mawuok masawa mar Kenya. Nyaka gi sani ok ang'eyo ni to ng'ama ochung' against William Ruto. Nyaka gi sani pok ang'eyo ng'ama ochung'. The only presidential candidate I know for 2027 and William Samoei Ruto. Koro Othaya kata Nyeri dhi bedo battleground between Ruto gi ng'a. Kado ang'eyo jogo ok ang'eyo ni Gachagua ochung' but kada ang'eyo ng'ama ochung' against William Ruto da wacho ni kata dhi bedo battleground kata ok dhi bedo battleground but gi sani jachung' mar kom mar Ker en William Samoei Ruto. Erokamano Tom. Bende neno ka kowuok Nyeri onya bedo macha mineno gi picha mar piny Kenya mangima kata ka range gi macha mar national politics kama ntiere kacha gimotimore Nyeri ka itude kod laro koma duong' ma pachoka kachiel koda karango ni ero mae to en mana loko. Cleophas kiko wuondre uru. Gini en siasa. Kiko bed ni korach to waduoke ne obila. Kober to watere siasa. Gini en siasa. Mana kaka isewacho ni nitiere ng'at ma specific ma dhi benefit e wache. To gima timore en ma
jatend piny nigi agendas mang'eny e Kenya ka. To agendas gi ok onyal deliver gi kamoro amora ka onge arita kwe. Gima duong' monego jatend piny owuog oko motegno kendo ng'e wachne en arita kwe mane piny. Mane gima jakom mosenindo Right Honorable Raila Amolo Odinga nong'iyo ahinya, kendo mane gimomiyo nowuok oko kendo kedo ne piny mar Kenya ka, mondo chieng' moro achiel generation mabiro odag kuma kwe nitie. Koro jatend piny nyaka wuog oko motegno kendo arita kwe nyaka omi priority kapok odoge agenda mamoko gi. Mana kaka nowuok oko nyoro machiegni owacho ni nyithindo mapok odhi school obedo implemented koso ok obedo implemented. Gima temo wacho ni jatend piny nigi duol, to kowuok oko motegno mowuoyo wach insecurities, gima kama ok nyal timore kende Kenya ka. En gi ting'. Kendo mane mawacho kata achiel kama entiere mar mondo mi warange e yo makare. Mano kama yudo thuolo kae mano mar rango achiel kachiel. Eric Tambo nitiere kodwa podi, mano ka wadhi yude mar mondo mi okonwa ni en to be onene e yo machal nade. Mago weche mapod donjo kar ka achiel kachiel. Wang'e maber ni warango tulono mane omuoch kendo mano nenore monj mano tim e kanisa mane Gachagua bende nitiere mano chieng' Jumapil. Githoth ahinya kae, tang'e maber ni kama watiyo kar kanyo wadhi bedo ka waloko tanga mara mano mondo mi warang machielo bende mantiere kae ka waluogi. To inyakwara mogi jwang' kama intiere, iluwo chenro kama intiere kendo in gi paro mano kotenore kod chal mar wach kama wantiere kar kae. Nara mara mondo mi wayudgi achiel kachiel mago paro mabende wuok kuom joneno mopogore opogore, mano kama wabedo kae ka waluwe okinyini ma kawuono. Jogo maluwa e mbui mar Facebook kata oseoro paro mopogore opogore kanyo, kendo en mana wach achiel ni to monj ma otimne Gachagua otim gi jo sirkal koso monjore en owuon. Jawrianda Jack erokamano kuom kete chenro kinyi ma kawuono kae, kod Devi Moffat mawacho ni Ramos na osipa mata Tabitha Nyandiek, General Nyandiek achien wacho na mor kod twak kane in kanyo Homabay. Erokamano Devi Moffat. Rasa Tula wacho ni ero mar Jobless Corner Rabar represented ahinya ka entiere kar ka, wacho na rok mameno da Esther ka entiere e chenro kinyi ma kawuono. Ras Kapilo kachel koraka Fred Demba. Gima thoth ahinya mapod donjo kar kae, ote mar Ruth Nyathi Ochieng' donjo kar ka to bor ahinya. Asome kae kapok ayudo thuolo mano mar dhir Eric mar mondo mi ang' okona ne mathoth mantiere kanyo. Ruth Nyathi Ochieng' wacho ni mokwongo akwedo tim mar monjo kanisa no e okang' mamalo. Gima wakia en ni ng'ano mane opango monj makamano. An ok anyalo wacho ni mano sirkal ema otimo kamano. I don't believe that our government can be that petty. Wacho ni there is a possibility ni gini inyalo pang kata gi team one term go. Wacho ni gimanyo go political sympathy. Gachagua manyo seek attention maigen mana pure politics. Wacho ni watu sio wajinga, jo siasa ok dhi maber pacho kae. Chal makenjwa kae sani onge kama safe. Makata kanisa ma ng'ato nyalo paro ni en safe bende arita onge. Gini nyolit na zaidi. Even the innocent citizens. Okber alotwak kanu moja inako. Erokamano nyako mote mari. Ntie gino mani lero nwa Tambo kane poki ing'adori mano kotenore kod kaka irango chenro mabende biro achiel kachiel. Wacho ni ero inyalo ketgi e tim nade. Wacho ni Tiaga Sigo Ika, Risasi Baka giduto gine kanisa ma ikone monego bende timo gi. Sirkal to golo statements malich kendo makech to ketgi e tim. Erokamano. Natemo wacho ni gini king'iye matut, jatend piny osewuok oko mowacho ni odwa ni wa develop by 2050. To gini king'iye matut mang'iso ni stability no en gima important sana. Koro kapar ka sirkal nyalo dhi sabotage gini mondo mi gino kiny gima ketho nying. Nikech king'iyo target ma jatend piny nigo mondo mi wa endelea maber. To kapar ni gisani to embo dwaro mbulu kunde go onyalo dhi timo gima kamano. Nikech king'iyo jatelo machon mane jalup neno gi gik mowacho gi gik motimo ka, gigo kapar ni de mi kata jatend piny paro ni do yombe. Nikech
atimo mos mago wacho ni mok nyal geng ang wayudo thuolo mar man mondo mi okono weche mamoko mapontiere kar kae ada wuok e sigana no mano mar Gachagua mar mondo mi arang twak madhi donjo go nyaka tielo mar ariyo en twak mano mar ODM ada ni waranga mano mar Jondhiwa jaod bura mandhiwa Martin Peters Owino Ward Chief oloso kotere kod wach mar Linda Ground akoro mogi jwang kama olose karka oloso ka paro mopogore ka kinde ma siasa yosebedo ka gore kendo okenge mopogore ka bedo ka iluwo ageni wadaw yudo thuolo mar winjo duonde e mbele karka ka entiere Ndhiwa mano constituency office mare kendo njegi mathoth nyama bedo ka timre kendo ganda bedo kod geno en Linda Ground koso Linda Mwananchi paro gibiro kai kinde ma jatend piny Kenya bende oselero kinde mokalo niero ODM kanyalo tiyo kod UDA to dhi neno kata ne oyude yo mane mar mondo mi one ni gino chopo ya makare bende achiel kachiel wadani wawinja ne duonde mano Martin Peters Owino Ward Chief jod bura mandhiwa owacho na kotere kod wach mar Linda Ground kaito banga duoge ground e studio ka Munu kaka jakom ne timo ni ka gimoro jo central management osekale titere nek koa nek titere NGC National Governance Council mani mutingo wajumbe mutingo all elected leaders plus county chairs ODM bas ko kwadhi NDC gima ketho nwa chama and small clique make a decision kagi ya nek no tinyo ni gen kibere rani mano gimo kodwa no team ne party leader wa wadwa no ni kuma party leader they one kaka elected officials wabet piny mwachungu ni gini ber watime kama Tabitha Nyandie kacha kodi karakamat ma ODM podi ne ODM Cleophas siasa mag ODM ano ka ja ODM anantie serikal ja UDA gima timore ni mara nyisi mane minene kar gima timore ODM ni to nekech chik mar Kenya yiena wuoyo e gimora mora matimore Kenya ka ODM kaka ne jakomwa mosenindo baba wa Raila Amolo Odinga ne timoga ka gimoro no biro to nodhiga ir jopiny gimiluongo ni public participation koro kane jo ODM ochako wach mar dhi e ground ni naparo ni gidhi timo gimiluongo ni public participation until it reach a point ma chako winjo gima jo siasa mantiere ODM speeches magichiwo seche magintie in such meetings it's purely political to giluongo ni Linda Ground akia gimotimo ground magilinda ground dhi kanye to mankono ground dhi kanye koro gima jo ODM Linda ne ground okang'eyo nikech aparo ni ground mar ODM pod en mana ground cha wan kaka joluo wadhi goyo ne William Samoei Ruto kura in at 100%, yeah wadhi goyo ne William Ruto kura koro gima jo ODM dhi ne ground magiwacho ni gilinda ground ni ng'amose kaw ground ringo dhi godo an poka neno nikech nyaka gisani jaluo support William Samoei Ruto onge any other person ma jaluo support koro kiwinjo speeches kaka jomoko wuoyo joma chalo TJ Kajwang' gini joma gigoyo debe gi ogigo debe mar japiny gigoyo debe gi poka winjo ka ng'ato wuoyo about the 10 points agenda mane the late Raila Amolo Odinga oweyo e sirikal kaka ne gimosore gi ker mar piny mondo gi implement poka winjo ka jogi wuoyo about poka winjo ka jogi wacho kaka ginyalo konyo poki winjo koso poki bedo kiluoga nikech ne gilose wi mai ka gintie asebedo kaluwo ng'ama na winjo ko wacho wach mar biro jowa mantiere sirikal mondo biyo konjo thurwa en Milly Mabona no wacho Kisumu to reception mo yudo kacha chande ne ok ber nikech luore ni ground cha no thiedhe to thiedhe gi adui mage koro jogi gibiro gilinda ground to ground magilinda ne gin giwegi nikech thoth jo ODM gi gin joma nong'iyo liere kot baba Raila Amolo Odinga koro kodi mane giliere no kawuono kod no onge koro gitetemeka giluor gineno ni jomoko nyalo wuok from nowhere to timang'owa to kaw ground ni koro kigiwuondwa ne gilinda ground ne ng'ama opogore ne gin gilinda ground ne gin to nakwayo gi ni ka giyie to gikete dwach jopiny mbele gikony jopiny gikonjo piny giwere gi ground ni jopiny mantiere tong range yo machal nade iwacho ni en
ote makende, olu gik moko yo makare, olu chik mag ODM. Dipo ni jotelo moko mag ODM ong'eyo chik mar ODM moloyo jotelo mamoko moting'o nyaka tend ODM moko mantiere kacha. Kiwinjo wach ma Martin Owino wuod chief owacho kar kanyo kotenore kod kaka ODM sani ringo. Cleophas, gima timore ODM mokwongo daher mar wacho ni en wich kuot maduong' e piny Luo. Kendo kata Raila Amolo Odinga kamoro amora mantie ok domor gi gima timore sani ODM. To agenda ma jotendwa nigo en ni ilaro ng'ama nyalo rwako wuoch mano Raila Amolo Odinga rwako. To kada wuoye Linda Ground gi Linda Wananchi, gigi te beyo. To gima timore ni samar Linda Ground podi sani onego benwa concentrate kaka wanyalo Linda Wananchi. Kech Wananchi gima Linda Ground to ok gibi Linda Ground ka gidenyo. Koro jotendo mano yudo thuolo mar tiyo gi sirkal onego gibiri jopiny to ginyis gi jopiny ni tiyowa gi sirkal okelonwa ma e Luo Nyanza. Jotendo concentrate development. Kwa tieko development sa biro mar Linda Ground to jopiny gi ema biro ng'iyo tich ma sirkal osetimo e Luo Nyanza to gibiro Linda Ground kata ko wachni. Mar ariyo adwa duoko osiepna Tabith. Onge ng'ama osewacho ni joluo support President William Ruto. Gima biro miyo jaluo decide ng'ama support en tich matiyore Luo Nyanza. Kora temo kwayo jotendo moyudo thuolo mar tiyo gi president otine jopiny giwek ng'eyo igi. Tabitho penjo moro ka ma keling openjo to ling. Tabitha openjo kanyo ni gidhi siro to ging'e nade ng'ama gidhi siro. Pod mane pogruok ma pod nitiere ODM ka. Omiyo wachako gi loso odwa. Ok wanyalo wacho ni wadhi support jatend piny to odwa wenyewe pod ok oriwore. Nyaka wachak gi riwo odwa. Ka odwa oseriwore to bedo gi duol adi? Gi duol achiel. Ot mariwore ni en mane? Nikech adaka oyweyo kar ka dongi dagi achiel kende kar kae. En ot mariwore ODM koso Uganda Luo. Koso neno ODM ka Uganda Luo. Mane pogruok ma Uganda moko pok ong'eyo kar kani. Unene yo machal nade? ODM go Uganda Luo en gimoro achiel. ODM ochakore Luo Nyanza. Though a national party. ODM ok nyal riwore oko ka kapok ochakore ka Luo. Iwinjo wacho? Joluo riwore bwo ODM. Mano. Nekura mo juang adaka wiyo masani aduogo ka Tabith Nyandiek weche pod nego kar kanyaka mano timore kaunti ma Kisumu waduogo ka mar mondo mwarange kache wacho ni paro moko biro maleo iwacho ga ni ghafla bin vu ng'ato bedo mariek ahinya weche notimore Kisumu mamoko no jomoko ka ong'eng iwacho ni et mariek machal nade weche moko nowuok kar kacha moduogo kar kae moting'o paro moro ikone kona kacha ni ero Wandae, kel stima, dala ka dala. Uma oluga, subtende, shaka, uso broadbase ni tek Kaluo. Joma gima uso broadbase Kaluo. Gijo ODM, gijo UDA, koso ginjok mage, mantiere karka. Wakaw yoni nyakora mogjo en sario maro kinyi kaduogo, magod mathoth, pod antiere ka kod welo. Jobe Eric Tambo, ka antiere South Africa, kinyi makawuono, an ka kod Tom, madanji mabende ntie studio ka chel kora ka Tabitha, General Nyandiek. Chieng Nyandiek mabende ntiere ka achiel ka achiel okinyi makawuono ka kwanono kode weche matimore e piny Kenya. Wakayueyo kik idhi mabor. Ok en mana gima wachamo kende, en sigana, tim mapile, nyasi mar nyiso ni wan ng'agini. Mit chiemo en ang'o? Kitungu. Ber mar chiemo mar fry en ka kitungu neno. Wanono kido mag tedo e alworawa duto. Wafwenyo yore mag tedo mopondo, timbe anyuola, koda hera mamiyo kit chiemo moro amora bedo gi ngima. Chiemo ichamo ga wan. Koro nyaka ikete maler koka obedo gimoro ma wang'i nyalo kelo miluma mar chamo. Ma ok en mana tedo kende, en kit ngima mar oganda michiwo e mesa. Tedo gi chiemo kod jailieta tich adek, saa 2 okinyi, kik bai.
Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Nyikwa Ramogi. Bedi her mar loko puothi obedo ohala madhi maber kendo med yuto mari. Ober nikech en crop manyalo miyo ipidh kata gwen, pidh dhok yo mayot. Wakelo ni chenro mar pur gi ohala. Chakre ikolo nyaka geng'o kute machamo pithwa. Pur mar nyanya nyaka ing'e tuoche mag nyanya mokwongo. Mar ariyo nyaka ing'e yedhe migoyo nyanya. Puonjri yore mabeyo kendo manyasani mondo imed keyo mari. Mondo yud yuto maber en ni niang' nyaka ido maber miol ne pi timne irrigation. Kaka chiro medo lokre, wanyisi gigo mausre kendo nigi nengo kaka kinde loko. Koro rabonda nuka pure kota eka nika pure maber balose tayute molo kana yudo oduma e puodho mar kota eka. Tudri koda an Alori Nyaka Black tich adek sa achiel gi dakika 45 to mana e Ramogi TV. Machini kendo nyakora Ramogi jwangen moro mara ni podi kete karkae chenro ni mara rupiny ka warango chal mar piny Kenya. Weche mathoth mobedo kaka timore pod wamedo mana luwo nigi karka ote ma wuoro gima wayudo thuolo mano mar twak kodi achiel kachiel. Nitiere ote mar Bernard Omondi Jaukwala. Owacho ni kara ground ODM ne osekwal koso buru ne oruenyo yawa. En Linda ground mane Babu Owino owacho ni chwak piny ochiegni. Chwak piny ochiegni mor. Erokamano kuom ote mari Bernard. Alois Okelo wacho kar ni ote ne en mae owacho ni Tabitha Nyandiek ok joluo te support Ruto. Mahesh Ruto en commander in chief, koro onge kaka polisi nyalo monjo kamoro amora ka ok en mochiwo order. Owacho ni weuru umo gini onge kama Ruto tudore gi kura ma wadhi miyo. Wacho ni onge kama Ruto tudore gi kura ma wadhi miyo Homa Bay. Omiyo weume. Frederick Osuru wacho kama wayorekle omos na jolony mane studio karkanyo en wach monj Gachagua ni e kanisa to sirkal ong'eyo gima dhi nyime. Onge kaka Gachagua nyalo access obila man gi uniform kendo geche sirkal mag GK. Siasa ok dwar chuki nikech kawuono inyalo bedo sirkal to kiny in oko. Siasa mar ODM to ber ka gidonjo e twak gi UDA mano mar siro Ruto 2027 to nyaka migi lemo mano mar jalup jatend piny kik wuondwa gi migepe maonge. Alfred Osuru and Dandora Phase 2. Mosna Tom Ojwang ma Dexter Ferdinand. Mosna Tom Ojwang madanji nyando karite. Wach matabi wacho ka ni tietho ground. Aneno Josuna used to be nitiere kama thotha enya kachal koda ka Homa Bay. Pod wamedo luwo ikanya koro mujwa kaono wamako welo mawuok e counties adek makaluo. Nitie sigana mada winjo kae kato bang'e ang'ema beni aduo ter kod Job Eric Tambo mana mondo miwa paro kama ODM nitiere kod siasa masani bende gore. Mako tende kod twak mabende nyaka sani ilieko kani nyalo bedo kanyo ikind ODM kod mano mara UDA. Wawinja ne sigana loso kaka kod Sharon Ongao chieng' weekend. Twak mane gitimo kod jotelo johala rowere kaachiel kod jodongo gi jolony makaluo. Jakom duond bura mar ODM Gladys Wanga ne olando ni romono moyiedhi kata Special National Delegates Convention NDC ibiro bagi mar miyo gi teko mar goyo mbaka kod duond bura mar UDA. As a party, it will not end here. The consultations will continue tomorrow in Kisii. We will go after that to all the 6 counties of the coast. We will go after that to Kajiado, Narok, Samburu. We will go after that to Turkana. We will cover Nairobi, all our bases. And after that, we shall have a special NDC. Our ED Oduor Ongwen is here, where this decision will be endorsed. Hakuna decision itachukuliwa kutoka kwa dirisha. Kauloso motelo eburano.
Ogai mar ODM Daktari Oburu Oginga bende nojiwo ni gibiro bedo e lai manyime mar keto winjruok kod duond burano mar UDA moluore kod lek mar mane osenindo Raila Amolo Odinga. An ang'eyo ni jatendwa ma Raila nyocha nowewa ka wan e sirikal miluongo ni broad based government. To ok nowewa e broad based government gi mudho. Nowewa e broad based government ka wan gi 10 point ang'o agenda. Kata osebedo ni paro osewuok mopogore duond bura mar ODM kaluore kod yo ma gidwaro luwo ka gichomo yiero mar higa mar 2027, ne giwacho ni mano konyiso ni gibarore diere kaka ilieko. Chama iko na structures and the decisions will be made through the relevant party structures, and once they are approved there will be no reverse gear. We will be moving forward on our way to Canaan through Singapore. Kanyo kora dong kaka Joshua mane kaka Jakom Raila nowacho ni wadhi Canaan. To an kaka Joshua abro neno natero u Canaan kaka adho mne Singapore. Koloso e kinde romono, Senator ma Kisumo Tom Ojienda ojiwo oganda Luo mondo olos kod duol achiel kendo ser jatend piny William Ruto e yiero maduong' mabiro. One day as a community, we must support Dr. Oburu Odinga together with the leadership, that we work with like-minded leaders, that we work with President Ruto to the next level, but we leave the party organ to ensure that the details of that relationship is worked in a document that will see us to the next level, because you must be part of the next government in 2027. Governor e county ma Migori Ochilo Ayako wacho ni nyaka kasro kod twak kaluore ni thuolo onge komedo kwa Uganda mondo sir Oburu Oginga. Ni daktari gwela jogi wan wasemi matoka kama nomoke osedhire koro ringo wan wasedonje iye mtoka ni ringa dhi uye ni ji odonje kose kigi donje. Duond bura mar ODM kiny tero romo mar choko pach jokanyo e county ma Kisii ka buche mamoko bendo chan tim e counties mopogore. Sharon Ong'ao, Ramogi TV. Kama entiere Eric Tambo achakodi achiel kachiel ODM inene e yo machal nade kendo kanyo kama wantiere ang'eni koro nikech internet mari nyalo bedo kanyo ka lalni kwanya kanyo gi ngwech tere kod nikech kitako wuoyo to chalo dhi lal koro kodogoro nyaka sani inene yo machal nade. Okwongo awinjo kaka Dr. Oburu owuoyo wacho kanyo ni en Joshua, lakini akwang'is Dr. Oburu ni yeah, it's true nyalo bedo Joshua, lakini gimonego tim kik uti gi styles mag Moses nikech ineno nie kaka Moses ne timo, ndi kaka jino kawo ga baba kanyo kaka wa Moses. Ma kami story more muma wacho ni Moses kane jo Israel dwaro pi to chwado negi rock to pi wuok. To Joshua ong'iso ng'at ka ng'ato ni no kidwaro pi kuny kisimbi. Mangiso ni gini ODM nyaka wuog oko sani mondo ging'e ni wadwaro report card gik ma kata ng'ato timo. Lakini kineno kata kaka giwuoyo kaka jotend giwuoyo kata kaka gidhiye ni TV gi kamano gigo agogi sana mangiso ni gipara nikech ne gibedo ga gi e kot baba cha pod gino dhi timore atima kamano. Koro gimwanyalo ng'iso Dr. Oburu kanyo kata gimwanyalo jiwego ni is true onyalo bedo ni wa Joshua, but Joshua ntiere style manutiyogo. Ng'at ka ng'ato responsible gi gik mono miye. Onge kwapi, onge gimoro mana Raila goga Luanda to pi wuok cha. Mangiso ni gini nyaka wati mariek, nyaka wati mondo mi wachop Canaan no. To kaka joluobi nyaka riwre motegno kanyo. To ok riwruok ni ng'ato kotimo gimoro, mangiso ni ng'ato nyaka tim tije. Jotelo moyier nyaka tim tijegi kumora mora ma gintiere. Kalo jichopo Canaan ka kalo Singapore koso ipogore kod daktari lek maduong' ni to en mane mantiere ka? I think issue mar Singapore no en gima ber nikech adieri king'iyo Kenya kuma wantiere nyaka watema tek mondo mi wachop kanyo, but ntiere process moko ma nyaka to watim. Kwadwa mi kata example moro kanyo kaka party, ng'eni party gi nyaka gibet party ma strong
nikech nitiere system mondo mi wachop Singapore, nitiere system nyaka waketi system gima dhi konyowa. Lakini kineno kata kaka jotend party go wuoyo, kata example no neno moko ka wuoyo kanyo, kata gik mopenji gi, gin giwacho mana ni dhi yiergi, to king'iyo gik magitimo, king'iyo skunde magiae, skunde mantiere constituency magi kaka chalo, nyisi ni jogi wuondo wuonda kanyo. Kendo giwacho gi kanyo gigo agoge kamano kamano, to mago gine jotelo kendo mag muchung' nodie motegno kabisa. Koro magi ene siasa monego beni waloso kendo mondo mi wadhi nyime. Nikech Singapore mondo wadhieno, Singapore is true, wan gi capability, wan gi competency kaka jo Kenya mondo mi wachop kanyo. To mana nitiere gik manyaka wachenj, nikech ka piny masani iyudo ka jotelo moko giwachore kendo gigo agoge gin gi pesa kamano, kineno kuma giaye manyiso ni siasa mwagoyo pod ok nyaterowa kacha, nyaka wachenj gini mondo siasa no terwa mbele. Nikech ka, like for example, ODM en social democrat, to kineno ka ng'ato nyalo dhi kata kaka kunde ma ji nini gi owacho kaka en gi pesa kamano kamano, to nyithindo poko dhi skul kunde ma wae, kunde ma giaye kamano, nyisi ni gini nyaka jotelo gi nyaka gini gitiyonwa, o gitine gi kende. To kwa yier ji nikech ng'ato nigi pesa, wayiero ji nikech ng'ato nigi paro maliw manyalo konyo jothurwa. Koro mane mantiere that problem, nikech yudo ka gima jotelo go wacho gi gik moko modwa dhiye o giti together. Nikech ODM nyaka beda party ma strong kabisa mondo mi okony, nikech demokrasi no e gima konyo mondo machielo ng'andi nyalo ng'iyo ng'at machielo ni, but tembe gi nyaka bed tembe ma proper. Mia winy paro bende kawuok kuom Tabitha Nyandie kod Tom kamano godo e studio kachiel. Mano kweth achiel mano rado Kisii kendo loso nitie mano loso bende ka gin Kisumu, weche thoth ema ntiere kar kae. Ta ntiere kweth machielo bende makoro balo kod ODM matin, giwacho ni wan dwaro romo mar NDC. Otele kae kod Senator ma Nairobi Edwin Sifuna, jod bura member Kasi East Babu Owino kod jod bura mamoko nyaka jalup Ogai mar ODM mano Osotsi e kind mamoko mantiere kar kae. Tabitha, pogruok machalo kamae mane ranyisi mar demokrasia, to bende odhi chopo kumoro ma kore wacho ni eno Singapore ma jatend party mari bende koro en lek maduong' ahinya mantiere chaka mopogore gi mar Aslacha koro koso Aslacha pod mantiere jochomo kanan ka ji kalo Singapore mondo Cleophas kapok achopo kanyo waduoke chien matin. Awinjo ka Tom gi jawinjo moro kaendi owacho ni ok wadhi goyo ne, onge garanti ni joluo dhi goyo ne Ruto kura 100%. Ruto tine jopiny. Gima dwa wacho kawuono ni an ok achako support Ruto nyoro. Nachako support Ruto chon in 2022. Ma kang'iyo kawuono e pinywa mar Luo Nyanza, maendeleo mantiere kacha gin maendeleo mag national government. Omiyo jowa ma wayiero mondo tinwa ok gitine jopiny. Sani endi projects ma Ruto kelo ema giyiengore. Gin tijgi en mana party after party, rally after rally. Kang'iyo mabei kuma wuoke, projects madhi mbele gin projects mane Ruto obiro mo promise wa tarik 2 dwe mar 10 higa mar 2022. Chieng' no kane Ruto biro mabei, leaders mag ODM te no boycott that function. Koro ado wacho ni wan obiro goyo ne Ruto kura gi timne gi tich mosetimo ne wan, nikech nyaka ne wachak bede Kenya kaendi pok wayudo sirikal mosetiyonwa kaka William Ruto setiyonwa. Mar ariyo ado wacho ni jowa mantiere gi tije madongo sirikal mantiere gi opportunities mondo o empower jowa, o empower nyithindwa mag joluo mondo koro wach mar Linda Ground masani koro giwuotho rally after rally nigi Linda Ground ni ji obio Linda Ground automatically kaka ne Tomo wacho cha. Ka wang'iyo for example recently SHA no yiero jotelo miluongo ni county operations manager madhi rito 47 counties. Kawuono CS mar health iluongo ni Adan Duale. Adan Duale no ndiki jo Kenya ma Somali origin 12 out of the 47 people who are appointed, 12 of them gin jo Kenya ma Somali origin. PS mar health en jaluo luongo ni Dr. Lunga. Dr. Lunga jaluo mane ntiere out of these 47 people en jaluo achiel kende.
Koro kawuono idwa nyiso jaluo ni jo Somali osomo moloyo jaluo. To wan oko wawero tutam, wawero broad base, wantiere broad base. Broad base ni wantiere nikech nomiwa tich koso wantiere ni joluo wabe wapike broad base. Kato jadolo manoloso chako wacho ni ufuona to kore lawo. To wachako yanye. To jok mayanye gi gin jomar jobless. Iwinjo. Koro wadwa ni mondo wami William Ruto tich mayot. Jo amano mi opportunities wawe bedo ni wan joluo wan mwang'eyo ratiro ni yo kang watimo kama to gini dhi timore kama cha ji dhi neno ni watimo marach. To jomoko to timo marach to gigero godo thuchegi. Koro kawayo mano kadhi e siasa mar ipenja wach mar ODM, leadership mar ODM. Nitiere team mar Linda Ground, nitiere team mar Linda Wananchi. And from where I sit, advocate for youthful leadership. Ok wanyal bedo oganda ma lemo dak e bungu riek maloyowa. Nitiere le miluongo ni wolves, akeni wolves en ang'o gi dholuo. Wolves iluongo nang'o gi dholuo. Wabo manyan. Director manyan pita ma wolf. Wolves gi ineno ka giwuotho to jogi matek ma pod nigi nguvu ema bedo mbele. Jok mool lema wolves mool jodongo gi nyithindo bedo chien. To ODM do nyiso wan gin aneno ka negin Kisumu gi kawo bango gi keto gimiyo kijendo tingo ni wan joluo ka itelo no mana gi jodongo. Jodongo nengo yue to jodongo chiw wisdom from their comfort. Aluoro jaduong Dr. Senator Oburu Odinga miye luor kaka ng'ama ng'ongo. But kama osechope chande kawuono na expect mondo ne wuode mosiep na miluongo ni Elijah. Eka nitie mbele kacha kaka ODM party leader. Ndike choromo. Is about 40. Wuode maduong' Japan is about 50. Gin jomoromo leadership. Koro kawuono kiketo wuondi maduong' mool kacha. Jaduong' ting' moro nogore piny e podium. Tibiro blame nga. To ka udo wacho ni leadership mar jomadongo e maber. Nyisa countries mar led by 80 plus years old. Wachak gi Uganda bathe ka. Wadhi Paul luongo ni Paul the nini for Cameroon. Bia for Cameroon. Mago jodongo. Koro can we compare Kenya gi countries ma being led gi jodongo? Ka jodongo leadership gi ber. Koro ana kwayo jo ODM ni give me opportunities jo matindo. Leadership machalo party leadership need somebody mante gi charisma. Okidwa nyisa ni kawuono buru nyalo dhi ma mobilize ji. Maji kijendo chakarengo bango buru ni yo wano buru biro koro wano luo bang Dr. Buru. Jaduong ma is 84 years old. It's time we give leadership to the young people. To kata kichiwo ne young people mosko ngadi Tabitha. Party structures bende ntiere. Okenge monego bene lo mondo miyo tim gi machalo kamano. Bene kata jotelo matindo beno nego lu structures machalo kamago moket kod party koso onego dhi mana gi euphoria mano maniero kae kama wachomo mai gi mapiny dwaro mai kama onego beno bet. Asewinjo Cleophas, asewinjo ka jotelo matindo mantiere ODM go endo giluongo for NDC. To na winjo kane jo ODM Linda Ground odhi Kisii gichung' magisepogore lemo. Gisepogore lemo Kisii. Tiende ni ka gidhi kata mana NDC no endo gisemiyore lemo kigin. Iwinja. Koro jomatindo kande osetim gi ang'owa oseter gi oko. And some of these people joma nitiere ODM Linda Ground gi gimomiyo poda biro heshimu baba wa mosenindo Raila Amolo Odinga en ni baba ne empower jomatindo. Baba ne empower jomatindo from nothing. To jomatindo mane baba empower manodonje leadership in their early 30s. Ema kawuono wacho ni jomatindo konego bede telo. Tiende ni gin kana gisebedo empowered when they were young kane gionge gimoro amora koro gidhi giyudore kacha koro gidwa ni joma moko bubena otimango obede empowered. An kanyo taonge kodgi kata onge ODM lakini it's a bad precedent ne Kenya leadership. Osiepna ni winjo ni dwadhi bedo MP Manyando. Podotin. Koro kwa miye mijingo. Kwa loso ground favorable. Kwa manipulate nyithindwa matindo mantiere dala ka maonge kony kaka ginyalo konyore. Wa manipulate gi handout moko matindo tindo ni pod utindo ok inyal. Mano onge kaka wadhi endelea. An be aparo 2022 kana manyo piny. Nitie jokuodo mana chope jomoko kana ni pod itin. An ok atin. Aromo. But gineni ni otin samoro ok ochwe samoro chal nade ineno. Koro mano ok iromo telo.
But countries ma being led gi wazee emariche mogik nikech jodongo gi gimoro manyien technology ma wantiere godo sani, technological advancement ma wan godo sani gionge godo. Piny move forward, wabedo digitized. Ang'o miyo pod wadok e analog mar jodongo? Erokamano. Tom, antiere iri. Inti nene gi okang' ma. Okay, clear. Mondo mi ng'ato kik wach ni Tabitha oseanyo jodongo, tiere gi jodongo. Mondo mi wasuda nyime, bende korango gi achiel kachiel. Telo mar ODM, jogo matindo gi jogo ma tene mosebedo kacha e duond burano mano mar ODM, kacha nitiere pogruok mano mar paro. Omi ojende thuolo mar kawo telo mag ODM gi ng'a, to yo machal nade, koso giloro chike moketi cham. Okay, clear first. Achako kawacho kuma. Joshua umany Caleb. Kanano ginya donje ka Caleb onge. To ODM ok nya bedo ODM ka Bobo Wino gi Sifuna onge. Kech gine jok mano jaduong' Raila Amolo Odinga o empower mondo bi empower youths magin kaka wan. Koro ko gino bedo cut off, mano iso no dhi chako empower youth from the start. Koro akwayo Dr. Oburu Odinga mondo luong Bobo Wino, oluong Sifuna, owinj pachgi kako jende. Mane gima jakom notimo. To kidwa keto ni dwani tero Kanan, titero Singapore at the same time, mano ok bitimore. O decide ni wadhi Singapore koso wadhi Kanan. Ura de Kanan kukalo Singapore. Ere aka didhi Kisumu kikalo Nyeri. Mane gima party leader wacho. Domo ko niswa kwa dhi Kanan kata wadhi Singapore. To mana gima osiep na Tabitha wacho. Jotendo otine jopiny. Wan gi CS mang'eny ahinya Nyeri ka. To ok mon gi pingo sirkal ka koro sirkal ok dhi maber. Samoro wanya yudo konyruok through pingo sirkal. To samoro jomoko wacho yes, jomoko wacho no. To ka wan joluo omiwa CS ariyo to wadhi walale sirkal te, onge tich mabotiere. Ka wuoyo kuom CS energy, Opiyo Wandayi osebiro e Nyando, constituency mara mang'eny kabisa. To Nyande mar stima electrification pok otimore kata matin. Koro penjore an to biro ma kata bedo ne CS mar energy konyo Nyando constituency gang'o. Nyaka jotendwa mano yudo thuolo mano Raila Amolo Odinga keto negi moksoge sirkal tigi that opportunity mar kelo dongruok e Luo Nyanza. To mokwongo nyaka gi empower youths onge tich. Mano kik wawuond. Empowerment en gimoro ma itiyo godo iwacho ni mana blanket term. Ochalo ng'ama wacho ni I'll develop infrastructure. Infrastructure en gik mathoth. Ong'ado oketo mana kumoro achiel. Kwa wacho empowerment mag youth gi mar mondo mi gwenge wa bende odongre kata gikalo through siasa ni. Empowerment itiende ang'o? Nikech ano empowerment mathoth kantiere to kawa piko mang'eny okete tok lori, idhi pog Nyando, idhi pog Kisumu, ipogo Migori TTC, ipogo gi Posta Ground, ipogo gi Kirindo, jog mantiere Suba, jog mantiere Homa Bay. Kama gitie kata iluoro gi kuonde mopogore opogore. Empowerment itiende nang'o? Apiko ni empowerment ma ineno ni jaluo nyalo yudo kata nyalo bedo godo maduong' ahinya e kinde ma walose ni kositime machal nade. Ahinya bende kirango duond bura mar ODM kama joma tin manye duond monego winji. Cleophas, empowerment nyalo tim gi yore mopogore opogore. To kik wa concentrate achiel. Wantiere kod nyithindo mang'eny e Luo Nyanza ka mosomo kendo go buk maber. To opportunities ok ni onge. Jotendo ti gi opportunity mag yudo mondo giso nyithindo. Makata ka chieng' moro thuolo giwe kanyo to gibiro wacho gin proud no gikawo nyathi achiel ariyo adek giso gimiyo tich. Mano empowerment. Nekora Mwajwang. Bende jotelo go osebiro kama intiere. Noso wacho kacha ni Sarumo. Bende iseneno ka tije gichopo ni kamora mora ma bende iluogie. Nyokoro Mwajwang nokoni kacha mondo yorno ote SMS line oyaw pore ari adeka uchielo nono pod wamedo mana rango gi kachiel kachiel ongi thuolo madeka adeka kata ka oyweyo nitiere wuoi ote modonjo kar kae ka wuok kuom Ezron Marera.
wacho ni kane William Ruto timo campaign mage negi chuo manifestos mage mege kaka Kenya Kwanza machalo kaka affordable housing wacho ni dhi mbele sirkand Ruto mano nitie kaka SHA dhi mbele bende Inua Jamii kachel koda kama moko mathoth bende pod dhi nyime. Omiyo Ruto wan kaka joluo nyaka wamiye tutam. Erokamano kuom ote mari. Diere Privika Perez mawacho kani oluo chenro wacho ni mosna Wuonyando Tom Madanji. Omuro Daniel wacho ni Tom Madanji nitiere chenro karkae kendo ber ahinya okinyi ma kawuono jonyado duto nitiere karka wacho ni yote yanawezekana. Erokamano ahinya. Ruth Nyatio Chieng wacho ni Wolves gino toyo, otoche gi opogore, otoche gi nitie nyaka otoyo machielo cha ma en aena cha bende donge. Aya, winjo kanyo Wolves ai, koro wang'eyo otoyo, ang'warage kanyo. Wolves en Kibwe, Kibwe osekoni kanyo ote mari, erokamano ahinya, opogore kaka kwa sudo. Yera mondo miya kaw yweni masani nyakoro mojwang' gi ote mathoth ahinya ma pod donjo kar kae, achiel kachiel ang'eni ang'o yudo thuolo mano mar somogi, kano wakoni SMS renwa bende kik iwe nono, ma ok ioronwa e ote mari achiel kachiel. Wacho kani oyawre kare pesa mar jodongo pok waneno, mano gimiwa warito pesa to ok wane penj wane ni bende pesa nyalo donjo. Abo manya pisa muchune pesa jodongo gi pesa nyithi kiye kod mon liete bende tiega gi pesa gidonge. Ang'warange achiel kachiel. Waduogo kwa kod romo mar duond bura mar Tabitha Nyandieko. Kodi Tabitha Nyandieko party leader ojakanyo mar duond bura mar UDA. Aduogo kod twak makamano bang' yo mwaka osani mar oda penjo kane romo mano bedo duche manyoro kanu ntiere ka jot ma jatend piny Kenya. Jotelo mathoth nochopo kar kacho na jok modar modonjo gi sir ma ichiwo ne jatend piny Kenya William Ruto romo mar kuku mar tenda UDA. Gichano tiyo gi ODM e machal nade. To bende jatend piny Kenya nowacho gimoro kacha ne kotiyo gi ODM odiombo joka mabor. Joka gi jok mage. Koso jogi e joka lewne mage loko. Waka yue nyakoro buke jwang' kikidhi mabor. Woktich ka woktich wakelo ni duon ya wotonagi. Kabinet chario kati chario nyakumunga juang en odiochieng' mar yuto mari. Chieng' tich adek kati adek nyakumunga juang en odiochieng' mar mine nyalo kachiel koda weche hera. Wendo kachopo tich ang'wen nyakumunga juang wakelo ni kama nene yani TBT kod thume mamit mokalo. Furahi the edition and thum kaliech. Loso kapuoyo nyakumunga juang. Ka wakelo ni jothumbe mopogore opogore. Kanyo ndo bende wakelo ni gimiluongo ni be yawan. Siku njema huonekana asubuhi. Kabisa Anuari amangana gao. Seti him. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax, tiki, taka. Twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Mibibi na mijize. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? Leo kati ya Ingwe na Gor Serikali. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen. Radio number 1. Radio number 1. Machigni nyakoromonga juange chenro mar ngoma owake. Wokti chakelo ni mix bokwe. Ekaito kichario. Reggae owake yani tunaongea na Majar Rastafara. Lafu tichadek nyakoromonga juange. Akelo ni mana yani ngeni bakagi wasani. Tichangwena is kama nene yani kitambo zama za kale. Alafu Friday, si unajua tu Friday tunafanya namna hii. Kuna magojong Friday supuzo wake. Sapar gina kapaga big na kasapaga rio kod an PDG Papa
Vic, yani ukipenda mzee kijana. Machini kino nyakora muge juang en moro marani podi kete karkae cheno ni mara rupinyo wa medo rango chal mar piny Kenya. Siasa magodie mwade nwaweka bate kendo wadonje tuak machelo kae mawarango gino majaten piny Kenya William Ruto no wacho. Wacho na dhiombo gima bor ahinya. Bed gi ng'eyo ni nyakora muge juang tie romo machelo mabende wamedo luwo karkae matimore elok tich mano mar IEBC kauno gichiwo twak mar igotenre kod ikruok ne yiero maduong' mabiro ne gidhi bedo kata ka gitimo yo machalnade gintiere Anniversary Towers jofwambo jopo kar kacha kendo wadhi thuolo mar koni achiel kachiel ni kacha to gidhi bedo e yo machalnade okinyi ni ma kawuono wadhi bedo kae ka waluwo ni onego chakre saa 2 okinyi ma kawuono ka osekalo dakika 33 kauno chieng' tarik 27 dweni mokwongo chieng' tich ariyo ka wantiere kodi kar ka ng'eyo thuolo mar ng'eyo jogo madhi bedo ka twak oting'o jakom mar IEBC jalupne kaachiel koda ka jokanyo mamoko moting'o commissioners mag IEBC okinyi ni ma kawuono ka gichake achiel kachiel ang' wamiu wach makamano mar en status update on election activities kata ikruok ne yiero ka dhi bedo kacha kaka iluwe nyakora moge jona wako ni kacha weche mathoth ahinya dani kapok adhi e twak mano mar UDA mano ma ka wantie kar kacha Ruto wacho ni adwa yombo gi mabor mano jatend piny Kenya kanyo nitiere paro mathoth ahinya mantiere kar ka mabende koro iluwo to kae achiel kuom gino miluwo otene donjo kar kae kapok adhi kucho iwacho ni ero pastor moro nowacho ga ni joluo fuona nowacho adier with only 2 CSS be mok ti giketo wa gi broad based ma wiwa ok ti walo kabisa uluongere ga ni Junior Oyare Zoyare erokamano Frederick Osuru wacho kana pogra gi Tabitha gi Tom ni ODM without Babu gi Sifuna ok nyal bedo ODM. Dr. Buru ne ok oyerore kende bedo party leader. Odhi nyime kata kowacho ni rowere ma obalo gitendo Buru gi to sekonyo rowere wetegi gang'o. Wacho ni Babu kato wuon kia gima odwaro mar odo bedo governor Nairobi, mar odo bedo party leader, mar odo bedo kingpin. Aya mano ote kendo pachi achiel kachiel na moro miya winja ne wach ma jatend piny Kenya no wacho kocha kato bang'e aduogo ka wadhi nyime kod paro mamoko ma jolony tiego do studio kae winja ne kaka nolose kar jot mar Richi Manyoro. Romo mar jokanyo mag joka othiwi mane obagi kar jot mar jatend piny Nairobi. Romo mar duond bura mar UDA mane ochwe kom kod ogai margi William Ruto mane okoni duond bura mar UDA biro yombo yiero maduong' e kod ombulu moingo milion 3. Listen to me guys. This election in Abuja, we want to win by a margin of between 2 and 3 million. Mnanisikia? Wacha nirudie. This election, the last election, we won by a margin of 200,000. 200,000. This election, we must win by a margin of 2 to 3 million. Ndio tuunganishe Kenya, tutembee pamoja. Romo ma jokanyo e biede Kanyaroya machako romo. Ne Ruto yango ni riwruok mar joka machungwa e kata ODM to kod joka othiwi magini UDA biro yombe yiero kaluwore kod kit mbii machama ariyogo ni godo pachuka. Today we have a broad-based government with our friends, the ODM party, and we have agreed that this broad-based has worked. Has it worked or has it not? And it is said, if it is working, don't fix it. Sindio? So what we have agreed with the leadership of ODM, that let us explore the option and the opportunity of having a coalition going into the next election. Kwa hivyo, lengo langu na ombi langu ni kwamba tuwe na umaarufu kama UDA hapa mashinani ili nguvu ambazo tunahitaji kutoka kwa rais kwa mambo ya kimataifa zisipunguke. Serikali UDA kwano nyigwende kapok gweno butno. Kolero tije maler mar dongruok ni ema biro wuoyone mopogore kod kweth makwedo kendo kweda
maonge ranyisi mag dongruok madekwedi. I am convinced we have done a good job. I am convinced whatever has not been done will be done before the next election. And I am convinced we will defend our scorecard in the next year's election. On the question of universal health coverage, on the transformation of agriculture, but moving on now to even what you have called or christened the Singapore dream or the journey to Singapore. I imagine, Your Excellency, how each of the work that we have done has transformed the lives of the people that voted for us to be members of parliament. Magi timore ka gichano timo yiero mag duond burano e kor gwenge chakre tarik 27 kod tarik 28 mar dwe mar adek higani kaka yoro tego kendo jiwo mbi mar duond burano. The Council directs the National Elections Board to A. expedite the completion of all pending electoral phases, and B. ensure that all elections are conducted in a free, fair, transparent and credible manner. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Ero kamana nya Walter Nyambaga. Tabitha Nyandika chako kodi. Yudi usetimo tich makare. Umonyo don bucha disani. Umonyo don bucha disani. Kurang ogi karkani. Kechuacho ni aniko kajiro madung mabiro. UDA gima Rais William Ruto temo timo en riwo jo Kenya. To William Samoei Ruto en babawa. Kechanan ja UDA. To UDA e dhako maduong' e od William ka. Koro ka wuonwa ma William not or decide ni mondo med dhako mar ariyo iluongo ni ODM. An kaka nyathi dhako maduong' nikech respect wuonwa akonye mana hero dhako momedoni. Ineno kata ka function mane nitie nyorondo neno korwako gudu ma orange gi yellow. Tiende no declare position mare. Wacho no kele ina ling we. Okele mos mokinyage ni ogudu en ratong koso en orange mar ODM. Koro gima nyalo kwayo en ni jowa ma jo ODM they put their house in order. Nikech wan UDA ka ok wagore. To jo ODM gore. To gorruok mar jo ODM ni nyalo biro kelo nwa tabu mbele kucho. In case ni there's another presidential candidate mawuok. Iwinjo ka rais owacho ni 2022 margin was 200,000. But 2027 what was the between 2.5 to 3M. 2.5 to 3M biro mana yudore ka dhako matin manwa kelo miluongo ni ODM ni oketo a house in order. Moko gorruok ma waneno sani endi odhi mbele. Koro giwinjre, giwuo, gilos odgi, gibed kanyakla. Giluong joma tindo ka, winjo ni joka kandi luongore ni Linda Wananchi, gilinda ground. Gibed kanyakla, nikech wadwaro jo ODM go eko 100%. Mondo wambe wadhi maber. To gima sefwenyo ni jo ODM gi moko kuom gibe dwa tiyo, nikech ne ging'iyo liere kod baba, gidwa liere kod rais for 2027, nikech some of them have lost touch with the ground. Koro gineno ka gihang on the kod rais, to the konygi mondo gibed re-elected. Mano gima ok wabiyie. An kaka nyathi dhako maduong', ka dhako matino biro to dwa chacho wuono matin to nyaka timang'o, nyaka buogi ma create alarm. Koro mane agenda ma jomoko e ODM kaindi ni godo. To wadwa ni mondo gibed honest. Mokwongo gitine jopiny, mondo ka gibedo re-elected, to gibed re-elected ni gitiyo ne jopiny. To giliere kod William Samoei Ruto mondo gimi president bende pek makoduogo ir jopiny. Winjo ka joma orote kata mana tomba ka wacho ni it is not guaranteed ni joluo dhi goyo ne William Samoei Ruto kura. Tiende ni pod ODM ka we are not 100% sure of their votes. Yeah. Wacho ni mane kama intiere. Chaka ibe jatend piny Kenya nigi chira ahinya Tom. Yiero maduong' mabiro. Adita maka Nyambago wache kata kacha. Okwano tong' mane adita chon ka yiero pok otimre. Inene wang' siasa yo mane. Nikech nikruok mabiro en kwan mogoyo. Siluong jatend piny Kenya ni jago kwano matuklu e weche mag siasa. Ingeni Cleophas gima ng'eyo gi jatend piny. Kochopo e siasa ka en gi lony. To ok en lony matin. Kuma William Ruto neno pani onge ng'ama nyalo neno ODM. Koro wan kaka joluo gima nyalo miyo wadonje kata ka sirkal mar UDA kuma wayiero no donje, gima nyalo miyo wabed gi duol en riwruok marwa.
Kechi ineno ka William Ruto biro Nyanza, gimo wacho pogore gi gimo wacho ka en Nyeri kocha. Koro gimang ne mi kata jatend piny manyo ganda Luo en riwruok marwa. Joluo nyaka wariwre to joma telonwa gin jotendwa, mano Raila Amolo Odinga wewe lwetgi. Kechi dhiang' samoro wanyalo bedo ni wan e sirkal to gimidhi miwa en tiel orenge. Onego beni ka sa ochopo makoro ilaro dhiang' to wayudo lemo moro maduong' maber. To lemo ni wadhi yudo kwa riwore kaka oganda Luo achiel. Kechi onge gima nyamono Ruto dok Mount Kenya kendo to owejo Nyanza. Ma siasa. Kechi waseneno kama gitimore. Onyalo wuondowa kama ka koro wachopo kacha to bolowa to odok Mount Kenya. E kinde mane oromo kar kanyo nitie gino mane wacho nitiere jo duond buche mamoko ma bende koro okawo kendo dhi tiyo kod UDA motelo ne yiero mano moting'o duond bura mano mar Isaac Ruto. Jal mane nyawacho ni nobedo e kinde mokalo kok gimodhre godo pi. Nitiere mano mar Lonyangapuo ma bende rango kacha ka wacho ni magi duond buche makoro nitiere kar ka kendo dhi mede mana mbi. Jatend piny Kenya pod medo yaro bade. Ikawo okang' ma kamano yo machalade kinde ma irango ng'ama dhi bedo ka donjo kar ka achiel mano osemuonye ne NC kata bura machielo owuok e doho ma wacho ni ero nikech ma kamano nok otime yo makare okiare pod dhi chung' kama chala nikech en wach ma doho osewacho chung' mare. Biro mag jok moko iye ka gi biro mar ODM bang'e gi kura ma jatend piny Kenya kwanogi adeta ne dhi pong' e yo machal nade kirange kar ka to partner maduong' mar UDA odhi bedo ni en ODM automatic koso nyamanyo sipe moko podi mantie kama odhi loso. Partner mar UDA maduong' dhi bedo party madhi chung' kar tiende. ODM dhi chung' kar tiende? Mane penjo monego bino penjo jotendwa sani. Nyaka en sure ni ODM wachung' kar tiendwa kik omuonywa e UDA. Kech UDA komuonywa to kodhi bedo gi duol. Pogowa gi ANC dhi bedo matek. Erokamano. Yen adhir Tom, adhir Eric Job Tambo ka otwe kodwa sani achiel kachiel. Ang'eni ilala ahinya kar kanyo to koro dani mar mondo mi wawinji ane kotenore kod wach mar ODM ni gin to gichung' kata ODM UDA nyaka sani winjo kanyo gima jatend piny Kenya wacho odwa yombo gi mabor jok modhi yombo gi bing'egi to en ikruok machalade monego bed iketo. Kamano mokwongo jatend piny gima wacho no en gima nyalo bedo adieri nikech luwore gik mosetimo ne ji. King'iyo gini matut gi gik moseketo mondo mi okony jopiny. King'iyo gino mokikele siasa eden adieri ni osetiyo. To kwa wacho kuom ODM Tom notemo wacho gimoro kanyo ni onagi po gikia kata kaka gidhi gocho ne ODM kata sorry kata pod gidhi go ne broad based kata pod girito. But koro gima duong' monego wapenjre kanyo ni to wadhi gocho ne broad based nikech ng'ato jonek mar ODM owacho koso wadhi gocho ne kwang'iyo ni mane alternative maber kodwa kaka onugi. Nikech gini nego wang'i matut. Riwruok mar joluo kata mar ODM ok ni wabede kata pati achiel nikech ng'ini pati abedo mabadi pati achiel no samoro kwadhiga gini kama en gimoro ma kethonwa ga samoro be nyaka iwinjo ka ng'ato kawacho ni no wariwre uru riwruok ok ochuno ni ubed mana pati achiel nyaka waket demokrasi maber nikech koro kidhiye kata koro wakaw practical example e ODM no iyudo kaka structure mar ODM kaka gintiere cha onge demokrasi moro mamalo moro minyalo wacho nikech ng'iya ni seneno kuma referee en a player maybe for example ng'ato ni director of election gine embo dwa odhi chung kamano koro gigi king'iyo matut then ng'ato wacho ni wadhi riwore nang'o nikech structure party structure nego bed ma strong kabisa ma iketo jok molony ema run party kiso molony jok ma gine kali mopogore gi jok manini madhi tugo mane ema nitiere issue mantiere gi ODM kanyo lakini kiduogo kaka wan jonage wan nyaka wa support broad based an kaka ng'iyo gini matut nikech kwadhi kanyo wadhi dhi kanye nikech gini sani ka kuma wantiere ni mondo wago kwandwa mambele gi ng'at manyalo konyowa en mana ka broad based ka but gimonego benwa teams party structure mar ODM onego olose
bed ran gi jok man gi lony mamalo mane kwa dhi konyore. Kotenore ahinya kod dwaro mano mar yudo ni ODM kachel kod kadun buche mamoko mabiro jatend piny Kenya yudo kwan mamalo mano mar ombulu. Kano loso kar kacha owacho ni ero broad based ni osetiyo kendo dhi mbele kacha kowacho ni ero CS mar Treasury John Mbadi kod jotelo mamoko osetimo tich maber ahinya arene yiere gi mondo kete kar kacha. Diponi ma en strategy achiel ma itiyo godo mar mondo mi omi oganda mamoro mor mar mondo mi oriwre kode kosinene yo machal nade achiel kachiel kama gintiere. Yawuot luon tiere oko kacha matiyo to kama gitiyo oganda ma onagi bende osewuoko mar wacho ni oyo ok wawinjgi ground te ground ka ene ground maduong' bura machielo madwaro mondo ti kod UDA wacho ne gilinda chal mar wachen mane. King'iyo jaluo mantiere kanyo mar minister mar finance no gimotimo tich motimo king'iyo gi samoro nyalo ing'iyo gi from political perspective but king'iyo gi matut osetimo tich maber and otemo explain gik ma onyalo timo mondo mi waendelea kabisa. Mano miyo neno na wacho kacha ni gigi nyaka wang'i gi yo moro mamalo to wang'i adier ni to gigi mwatimo gi gin gik manyalo konyowa mondo mi waendelea. Koro jowuot luo moketo kanyo no kaka example minister no en king'iye adier otiyo tich maber momiyo maybe jatend piny omor kode. Koro mane gik mobego nego bed watimo. Alafu kata king'iyo ni onagi nung'ega kaka jok ma olonye gik mang'eny. Koro gik manyalo konyowa ni jogewa monagi mantiere sirikal nyaka bed good example gi good governance mondo mi wakonyore mondo ji kumoro amora wach ni onagi onego waket kama mane kaka nong'ewaga chon ni onagi gin jok molony jok matimo tije ma proper. Koro mano e gik monego bed ni wapuonjore kanyo nikech kok waringo kamano onge namba wa marwa ok nyalo romo kende mwabed go jatelo mang'iso ni nyaka wariwre gi jomoko wabed patient kaka watimo politics magwa nyaka wachange mana matin mondo kik waringa kaka nwaringo chon cha. Koro an apuoyo gima president owacho no gi gik ma owacho kuom jatelo mar Manyonge katiyo mane maber. Erokamano ahinya. Ang'eni ang' aduogo iri kanyo mana mondo mi miya wach marimo gik bede koteko twak matieko kata kae. Abiro Tabitha Nyandiek ma bende jakanyo mar duond burani mano mar UDA. E higa mar 2022 e kampen mar laro kom tend piny Kenya, jatend piny Kenya William Ruto nok sira ahinya weche mag coalition. Kendo wacho ni ma en elite kata jogo ma nitie group moro mopogore kende mabiro kar kendgi mar mondo mi gikaw ang'o? Gikaw telo. Kanyo nitie gimoro manobedo koen manowach ni ero dynasty kod Aslas jok mane nitiere kar kae to negi mana riwruoge mar duond bura mar Wiper, ODM kod Jubilee manobiro kamoro achiel bora Raila Odinga kane gin kacha kod Uhuru Kenyatta kod Kalonzo Musyoka kod Martha Karua bende mar kinde chairman mar NARC Kenya. Kendo gik mathoth nyalo bedo kaka timre. Tabitha Nyandiek, sani ang'o ma dipo nolokre? Dipo noseneno ni coalition ni yo mantie nikech UDA osedire en obede twak kod Oburu Oginga mano madhi telo ne ODM kotelo ne yiero maduong' mabiro. Cleophas, kaka ta wacho chien kacha en ni William Samoei Ruto en ng'ama dwaro riwruok mar jo Kenya te. Nokawo telo dieri kaka UDA as a party. We were one family as UDA. But bang' donje telo obedo president mar Kenya mangima. Koro gima any wise leader will do en ni okel jo Kenya kanyakla. Omiyo nochako lombo parties mamoko gi mondo donje sirikal mondo wabed ang'o? Wabed achiel kanyakla kaka jo Kenya. And I believe ni gino osekelo kwe. Moso sani winjo ka jothurwa sana joluo wacho ni wan sani wantiere sirikal ndara ok wadoge tienda nang'owa gi call for peace gi kwe mane waonge godo chien kacha to kadine bende William Ruto bedo motamore ni an aseyudo gini kaka UDA adwa mana tiyo kod jo UDA jok man wayude godo dikoro pogruok maduong' nitiere Kenya ka. Iparo 2023 ka jo ODM nowuok oketo sufuria e wigi nyithindwa ne nitiere ndara bunde ne gore kone gi kone tiagas muoch bunde muoch ji mang'eny nowito ngimagi. 2023 towards the end, then 2024 Gen Z odok e ndara wawito nyithindo mang'eny. Bang' ka kwe noseduogo rais marwa noluongo ji otemo luongo ji kone gi kone. Waneno ka Isaac Ruto
mane tama malich nokodwar William Ruto kabisa. Sani ne gibiro machiegni kendo giwinjore kaka gitimo ang'owa gidhi tiyo mbele kacha chande. Gathoni wa Mchomba en MP ma sama ne ithicho namba 2 madhen Rigathi Gachagua oko nogo koko kendo ne en advocate of one term kabisa. Dong neno ka sani noduogo kendo sani owacho ni an antiere sirikal UDA ni e odwa. Iwona ng'olokre. Siasa en kamano. Siasa en gimo kikete chunyi. Kawuono wana dui kiny wan osiepe. Kendo ka wanyalo kawo example mar jatendo mosenindo Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga siasa ne en PM. Bang' PM ji mosore, ji bedo piny ji chiemo. Mane kwe ma wadwaro. Waweuru bedo ni sani wakayo lakwa ahinya ne jowetewa. Siasa en you can only define ideologies. Ka bang' PM no serumo to biuru kanyakla mondo tim ang'owa ubed piny utwak kaka jopiny umosru ji uchiem kanyakla. Mana good example, mana good thing monego waland from the late Raila Amolo Odinga. Koro kanena kina Gathoni wa Mchomba duogo, Isaac Ruto gini duogo, kata bang' election ma 2027 even before wabiro yudo Rigathi Gachagua ka duogo tiyo gi William Ruto. Gima impossible e siasa ka onge. Nyalore duto Tom. Ang'o mabuogi ahinya e twak mano mantiere kar kama biro. UDA ikore ne twak, ODM ikore ne twak. Giduto gitime kinde maduong' buche mamoko to ywayo kendo girango kama gintiere. Mano UDA kineno kaka gichanore yo makare kalore gi majatend piny Kenya ino kata katimo. To ODM ok wane gini katimre. UDA dhi bedo gi twak gi duond bura ma otore motor bonje makia ka otegno kata ka onge kod mbi koso giri kache yo machal nade oburo ginga nosekon kar kacha niero ODM ka dhi etwak ka gin gi presidential candidate margi magi dhi chwalo ok ne udhi kacha nono gi lwetu nono bende mane gimoro ma isiro koso paro ni bet ka opogre. Cleophas mokwongo gima buoga ahinya en ni kokwatang' to wanyalo dok e one party state to mano nyalo duoko wa chien ahinya gi okang' mwasekawo kaka jopiny mar Kenya ka. Mar ariyo, twak manyalo bed between UDA gi ODM kik wadhi kaka jo ODM ka wan disparate. Mane omiyo nyaka wabed piny wang'e jatelo makata kobet gi jatend piny William Ruto kama ni negotiate for something to will achieve. Keche ng'ato wako Buru, Dr. Buru osetayowa kendo en wuonwa. To kumochope ni samoro Ruto nyalo wacho ni pod en gi energy maber. Koro kochopo twak makoro serious cha. Dr. Buru anyalo wacho gi pacha ni samoro nyalo bage matin. Koro wadwaro jok ma pod pach gi lew, jok motegno. Makobet piny gi jatend piny ni negotiate on behalf mar ganda mar joluo. To wanyalo yudo matunda makare. Kamane kama entiere kanyachiel kachiel. Kapok ang'adhi ayudo wach mogik kawuok kuom Eric Tambo achiel kachiel ang'e ni en kinde ma maduogo yiro bende mana mondo motieki na mondo motieki kod Tambo sani achiel kachiel. Inyalo konowa nyaka sani ni to kama entiere ka watieko sani wach gin ariyo magin jili mayalo kar kae piny Kenya kae ang'e ni be iluwogi en 2 term kata 1 term. Ote mari ne oganda jo Kenya e kinde ma twak makamagi bende irito ne kar kae ni joma madhi bedo ka siro broad based e kinde mabiro ahinya koikore ne yiero maduong' mabiro obed ka wach mari mogik. Tambo. Inyalo unmute ok wawinji ka ichak manyien kendo. Wan kakonagi option ma wan go sani en mana broad based ni. Nikech king'iyo siasa ma gore Kenya. Ok wadhi kanyo. Pinyo kucho ni twadhi kanye. Alafu Tomo temo wacho gimoro kanyo ni kik wadhi kwa secho. But at the same time kwa songore ahinya. Tie jok moko madhi kanyo kendo wadhi dong' mana e mudho kendo. Kuran kwayo nani wan kakonagi wa support uru broad based mane option ma wan go maber. Alternative mantiere ok ber kodwa kakonagi. Koro mane kwayo king'iyo gini matut ma
wacha ni kani 2 term kata 1 term king'iye wan kako nagi kumwasea gi sandruok mwase sandrugo gik mang'eny ineno ka sirikal mantiere ni bet kong'iwa gi yo maber por mano king'iye mo okodwo wundo jothurwa mani kumonego bed ni wabede nikech kok wadhi kamano to wadhi kure kuran mana kwa mana jothurwa ni no alternative mantiere gi mae yo maber kama agonero kama yatamba yudo wach mogik kawuok ka kuom Tom bende ka watieko chenro mar piny okinyi ma kawuono ote marigo wach mogik marien man wach na mogik aduoko ne jowinjo erokamano kuom winjo kowuok kuom kawuono to akwayo ne jothurwa mawuok Nyando ayo maber kendo akwayo jende mondo wuog oko wakauru kura keche wabro negotiate ka wan gi kura maber gi sirkal kata chama mora mora modhi bedo godo to kik chunywa tho ni jakom onge piny pod dhi mbele wachung'uru motegno keche mondo walos pinywa kaka joluo nyaka wawuoguru oko amor kodu kendo jonyando antie wuok oko mondo uti koda mapok olokore especially education sector manyando wadwa ni wang'e kuma pok olosore maber mondo walos erokamano jopiny obro do thuolo mar wuoyo gibro miyo direction erokamano ahinya kamano Tom Madanji ko bedo koda okinyi ma kawuono bende Tabitha Nyandiek wach mari mogik gima nyalo wacho ne jothurwa Cleophas en ni sani endi wasebedo ka waringo oko mang'eny to wayudo opportunity mondo wabede e sirikal sirikal masani wantiere ni thothwa nokomiye lwedo mondo bedi to William Ruto bedo ng'ama long'o moluongowa moketowa kanyakla mopikowa e sirikandani koro going forward inano ka jibiro jok mane okawre kaka dui mar ker sani koro biro gi lombe mondo gibed kanyakla kode to kuma wadhi chomo after 2027 dhi luwore gi kura adi mawakelo ok en na gi dhok ni ne wasendikore to gimikelo to onge awinjo gimoro ka liekore ni jo ODM dwaro ni mondo gitim zoning Luo Nyanza or ODM zones zoning zoning dhi mana benefit candidates mag ODM but ok the benefit president kaka for example Homa Bay County 2022 gubernatorial candidate noyudo kura 240 gi gimoro ng'ama nochungi independent noyudo kura 154 tiende ni ji 154 gi nogiero candidate mar ODM koro kodhi odini negi ni 2027 otim zoning Homa Bay tiende ni kura 154 dhi nindo nikech onge ng'ama gidhi gone kura tange ni ogibi wuok ni gidhi gone William Ruto kura kende koro ka gima kama nyalo timore to William Ruto ema dhi hinyore maka ng'ato biro ja ODM odhi obedo piny gi UDA to giwacho ni wan koro Luo Nyanza ka wadwaro zoning mano ng'ama dwaro mare kende ok odwar berne president marwa koro waketuru democracy give people opportunity to elect their leaders from MCA to the president mane kwayo kende man god otherwise agoero kamano ne jowinjo magrwa kendo agoero kamano ne jofwambo marwa Ramogi umedo puonjo jopiny kendo ote maru chopo kuonde te mag Luo Nyanza erokamano agoniro kamano nya bende kuom thuolo mar chopo e studio kinyi ma kawuono kaachiel koda ka Tom Ojwang Madanji awan ka koda Tabitha Nyandiek kaachiel koda ka Job Eric Tambo mano mtuwe kwa kachiel kwa Afrika mamilambo okinyi ni makawuono ang' wakawo thuolo mar yweyo en sadek mar okinyi makawuono adawei elwet jowetewa Sharon Ong'aw madhi kelo chal mar fwambo kod Joyce Oduor mabiro kae kod twak e chenro mar mbako romo kawarango chal mar somo anyinga Cleophas Oluoch gi somo kanya kwar mukeo nyaka chisango oriti masani